Odhiambo machielo nyakoro mgajuang arwaki cheno ni marang'ich welo en tarik 30 dwe no maraboro 2024 arwaki ni machiegni e weche manyien mag ang'ich welo. Waiko ni mathoth kamotingo ni jatend piny Kenya William Ruto bende koro no dhi mbele wenge ma Siaya ka bende kawuono nyakoro mgajuang manyien mag motendre kod ng'anyo mar jopuonj bende no dhi mbele duto e cheno ni marang'ich welo kaka pile roko pachi lai mar ote machuok ariade ka uchielo no ka bende wantiere mbui Ramogi TV KE mbui mar X Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube ka chiel gi Ramogi TV e mbui mar Facebook duto aroke pach nyakoro mgajuang wago kod mbaka nyiso ahinya to mago miparo kotendre kod weche gi mwaiko ni e chendo ni marang'ich welo to mokwongo magi thund weche. Hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Jatend piny Kenya William Ruto liko chenro mar loso riwruok mar siasa kod ODM motelo ne yiero mag 2027. Migawo mar thieth ochiwo ler ewi chenro mag thieth mibiro chiw ne jopiny kokalo kuom okumba mar chif. Miyo moro ma jahigni 30 ma jadak ma Nairobi oyud kod guonyo mar mpox makelo kwan ji mosedo tuono e pachoka nyaka dek. Machiegni nyakoro mgajuang chenro en ang'ich welo jaloko marwa en Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo kodhiambo kawuono antiere ka Elosim Froz Okinda. Jatend piny Kenya William Ruto yango chenro mag dongruok mopogore opogore kaunti ma Siaya limbe mare ma odhigo nyime e gwenge ma Kaluo. Osingo ni piny owacho mare biro tiyo gi jotelo te mar neno ni chenro mag dongruok ochopo kare ne jopiny e kor gwenge. Jafwambo marwa Ali Abich chako na chenro mar ang'ich welo gi ripod no e yo machal kod ma. Limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e counties ma Kaluo ne odonjo odiechienge mar adek kawuono kama ne olime county ma Siaya ka oyango chenro mag dongruok mopogore ma bende gato bero ngima jopiny e county no. Ruto ne ochako limbe mare okinyi ma kawuono gi chula Mageta kama ne oyawe chenro mar sola ma oger gi $230 kod piny owacho mamalo. Jatend piny ne okone sola no geto ne jodak e chula Mageta maromo 800 yudo stima e utegi ka chenro no bende biro ke chirni ute mag thieth kod skunde manitie alwora no ka oyango ni piny owacho mare oketo tenge bilioni 1.3 mag dongruok e kaunti ma Siaya. Tuko na mpango mkubwa ya kuunganisha wananchi wa hapa na stima, na tumesema wakati tunaunganisha watu wa Kenya na watu wa Siaya na maneno ya stima, hawa watu wa Mageta ambao wamebaki nyuma miaka nyingi pia na wao watapata stima safari hii. Jatend piny bende nomolo ka chud bura malego usonga kama ne oyawe kambirego chele masiriwo rice mill ma oger gi piny owacho ma Siaya kendo bende ne oketo mise e gedo machiro manyasani ka chud burano kod chako gedo magute manego gi oyweyo. Jatend piny ne opako piny owacho ma Siaya kuom gero kambirego chele no kama ne okoni migawo mar pur e pachoka biro konyo piny owacho ma Siaya e yudo chiro mar ochele mar kedo kod joblek ma hinyo jopur. Mimi nimekuja hapa kuungana na James Orengo, gavana wenu, kwa hii muradi ya mambo ya rice mill hapa Alego Usonga hapa Siaya. Hii kazi county imefanya ni kazi ya muhimu sana, wapigie makofi. Katika mpango yetu tunataka kuwasaidia wakulima na mambo matatu. Ya kwanza, tuhakikishe ya kwamba nyinyi kama wakulima mko na mbegu na mko na mbolea ya sawasawa kwa bei nafuu. Jatend piny Otieno gi jalupne Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko e piny owacho mane okoni piny owacho mar Kenya Kwanza biro nywando oganda jo Kenya te e chenro mag dongruok ne jopiny. Na sisi tumefurahi tumefika hapa na Mheshimiwa Rais katika ziara ya maendeleo. Na rais wetu amefanya vyema, amesema Kenya yote tuungane kwa sababu Kenya ni moja. Na ndio siku zilizopita amelete huyo Opiyo Wandayi katika baraza la mawaziri. Wewe bwana Wandayi, weka stima pahali yote Kenya. Lakini ndio watu ya nyumbani wa kuamini. Anza nyumbani. Jotelo e kaunti ma Siaya ne okone gibiro medo tiyo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza mar neno ni dongruok ochopo ne jopiny e kaunti no. Na ile pesa ambao umetupatia ulisema mambo ya accountability na value addition tumekuwa tukifanya na watu wa agriculture na irrigation.
wafuatilie hiyo pesa, uone ya kwamba hiyo pesa imetumika kwa njia nzuri. Adieri kusoka dieri. Ile kitu metaja ya Yala Swamp, hii shamba ya hapa Yala Swamp, tumeongea na wewe, sitaki kuongeza. Najua utafanya hiyo kazi. Nataka niseme kwamba we are grateful for the projects that you have given us, and especially the Lower Nzoia irrigation project. Hiyo project itatusaidia kwa mambo ya sunflower, itatusaidia kwa mambo ya pumpkins, na itatusaidia kwa mambo ya mchele. Jatend piny odiochieng' makiny biro tieko limbe mare mandalo ang'wen e counties ma Kaluo gi county ma Kisumu kama odhi yange chenro mag dongruok ma opogore. Ali Beach, Ramogi TV. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka okoni kaka tend riwruog Azimio la Umoja giwuok oko mar lombo duond bucha moko mondo mi giti kanyakla kaka riwruok makwedo piny owacho. Kalonzo mane los Mombasa koni en geno margi ni duond buch ODM poni tiere kod riwruogno. Kata bang' jatend piny Kenya William Ruto walo moko kuomgi e tend migepe mag piny owacho. Kalonzo chako limbe mare mandala adek e kaunti ya Mombasa kotene kod jatend duond bura mar DAPK Eugene Wamalwa kaachiel kod jagoro mar duond bura mar Jubilee Jeremiah Kioni e kinyo telo mamoko. Giramo ni ok gibidok chien gang' e chenro mar keto piny owacho tesre to chutho e wi gigo ma ok time yo makare gi piny owacho. Azimio iko na vyama 23 political parties, and we recognize all these parties. As Azimio la Umoja, our intention is to expand that space. Wenzetu wa Kenya kwanza wanataka kumeza kila mtu kama vile ANC limezwa. Sasa sijui ODM lazima wakati huu mjue bado wao wenyewe ambao walienda wale wangwana wane wakaingia kwa serikali. ODM ilitoa msimamo hapo nje sema wao wameenda kivyao. Kwa hivyo tunatarajia kwamba bado pia ODM wako pamoja nasi kwa upinzani. Vile tumeamua tutaendelea kusimama na wale wote ambao hawajafurahia uongozi mbaya wa serikali hii, wazazi ambao watoto wao hawawezi wakaenda vyuo vikuu sababu ya sera mbovu ambazo zimeletwa na zimeleta shida sana kwa watoto hasa kutoka jamii maskini kuweza kwenda chuo kikuu, na mambo mengi ambayo yamekuwa ya ushuru kwenda juu kila uchao, biashara kuharibika. Sisi tunasema hatutalegeza msimamo, tutaendelea kuwa upinzani, and we remain the people's loyal opposition. Ywaruok no bede boma Mameru ka obila nodonje kind jong'anyo makwedo kendo mamoko masiro gavana Mameru Kawira Mwangaza. Obila noriko kana nokiro iro malungo wang' ma bende nodonje skund primary Mameru kendo richo chenro mag somo ka jopuonjre moko 5 noyudo kony mokwongo kowuok kuom apisas mag Red Cross. Jafwambo moro Sharon Ong'ao ntiere kod ler mathoth. E skund primary Mameru ma bende chiegni kod apis gavana Mameru Kawira Mwangaza nobedo kod chochni makoni kod kocha. Tok jong'anyo mana kwedo gi mago manasiro Mwangaza ne obedo kod rakruok. Jopuonjre mana rik dhi nyime gi sombgi ne odore kamarach e kinde mane obila obayo jong'anyo gi iro malungo wang'. Iro ni no ba modonje skul ka jopuonjre maromo 5 noyudo hinyruok makoni kod kocha. Kata kamano ne giyudo kony mokwongo kowuok kuom apisas mag Red Cross. Jatend jopuonje skund primary Mameru okumo chal mar wach makamano. Wale walikuwa affected, but hiyo kutoa machozi, kila mtu ametoa machozi na kulia. Those things, they were both, but it was accidentally because there are some. Unajua wakati wamerushiwa, there are some who have jumped through the fence kuingia shule, which was bad. Kweth mapingo gavana Mameru Kawira Mwangaza wacho ni otiyo e tok chik banka no seng'udhe oko gi od bura mar Senate. Kendo gikwayo doho maduong' mondo thich oko bura makamano manochwal negi. Tutaandamana mpaka aende, lazima aende. Kama atashuka leo, atashuka sasa hivi, lazima ashuke. Hatumtaki, tumechoka na yeye, tumempea the 2 years, hakuna kitu amefanya. Mara ya kwanza akakuwa saved, mara ya pili akakuwa saved akijifanya huko Senate. Vile alienda kulia huko Senate, akujangi alie huku Meru hivi. Akipita pale Kavita, anakuja huku anakuwa simba, lakini akiwa Senate yeye ni mnyenyekevu. Kawira must go. Na hii si mambo about gender, hii ni mambo in
competency na tunasema hatutaki uongozi mbaya hapa Meru. Kawira must go. Si ati tunamchukia, ni mambo ambayo ametuonyesha hasa sekta ya uongozi. Sisi kama wanawake hatumtaki. Nataka niseme sisi kama wa Meru tumechoka. For the last 2 years hakuna development tumepata ndani ya Meru. Tumemwona akipeana ng'ombe, akipeana gumboots ambazo hazitusaidii. Komachielo johera mag mwangaza to jong'anyo mosibedo ka kwedo ten mwangaza kinde ka kinde. Kagibedo ni ng'anyo makamago osibedo ka rocho chenro mag ohala e kaunti ma Meru. Nao watu wajue Meru ni yetu. Na hatutaki mtezo hapa, watu wakuja kuharibu kazi zetu hapa. Kwa hiyo kama ni maneno ya kura ilisha, hii aibu tumejiweka, tumejitangaza aibu yetu Meru Kenya yote kwa watu ambao ni watu wako na greediness. Si ni aibu kwa watu kweli? Ukiwa chini ya mama na mama ni 10. Yule anachomeka wanaume. Tulipigwa ameereka na mama akatushinda kwa kura 2022. Mtakubaliana na kura zenye Wameru walipiga, mama aendelee kufanya kazi. Hawa wenye wametoka saidi ya Igembe na wenye wanatoka saidi ya Southimenti wako na maneno mingi. Hawako pamoja na sisi venye tulikuwa tumeagree. Wanaharibu hizi biashara. Ndio sisi tukasema juu hizi biashara ni za wazazi wetu. Wengine ni maanti yetu, wengine ni majirani. Ndio tukasema hiyo kazi hatutaki tena. Gavana ma Meru Kawira Mwangaza Neudo resruok banka ne thiche oko kodod bura mar Senate. Bang bura mar thiche oko ne ochwale nyim doho maduong' ma pacho kae. Bura makamano ibi winj kendo yal chieng' tarik 17 mar dwe manyien. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Ateri nyake kaunti Masia Nyakurom Gajwang kama jatend piny Kenya William Ruto okodon bura mar ODM mondo ikre mar weyo lemo mar kweth mobalo kod piny owacho bang' yiero mag 2027 e ranyisi machielo ne UDA kod ODM madhi wuothe tuch achiel e yiero mabiro. Gavana Masia James Orengo kod jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo mar duoko lwetgi kuom siro sirikal mar William Ruto kaachiel gi tiyo kode e ndalo mabiro. Wandayi kod Orengo singo ne Ruto ni oganda luo dhi chung' kode ka bende Wandayi omako chung' motegno ni ok gibi kwayo ng'uono kuom donje sirikal. Chris Owino noluonwa limbe Ruto Siaya kendo omiyowa ripodno e yo machal kod ma. E ranyisi machielo jatend piny William Ruto kod duond bura mar ODM chano loso riwruok mar siasa yiero mar 2027. Jatend piny William Ruto okwayo siasa mag ODM mondo ikore mar weyo kweth mobalo kod piny owacho tok yiero maduong' mabiro. Na mimi nataka niwaambie ya kwamba hapa tuko na kiongozi wa wachache sasa, the minority leader, huyu Mheshimiwa Junet Mohamed. Na jana tulikubaliana ya kwamba hiyo uongozi ya upinzani baada ya miaka mitatu, hiyo kiongozi ya upinzani tutatafutia watu wengine, kwa sababu sisi wote tutakuwa tuko upande wa serikali. Kagiloso e gwenge mag Sidindi e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya e kinde nyasi mar duoko erokamano e wi gwelo mar Opiyo Wandayi ka jatend migao mar teko jotelo mag ODM kod Kenya Kwanza ochiwo ranyisi ni ODM kod UDA dhi tiyo kanyakla e yiero maduong' mabiro. Simesikia Joho amesema muko kwa serikali leo, kesho, mtondogo, mwaka ujao, hata muhula ujao. Siaya mko hapo? Muko kwa serikali? Ndani kabisa. Kuna watu ya ODM wako ndani ya serikali ambayo wameresign. Sasa hii hata ukisema kuna kasoro tutakubali. Ile nyingine tulipelekwa tu namna hii kenyeji mpaka dakika ya mwisho tukijua tunaenda hapo mbele tunapata kitu, hiyo pia ikaenda namna hiyo, ilikuwa huzuni kubwa sana. Lakini saa hii roho imeanza kurudi. Imeanza kurudi sasa, hata chakula sasa polepole watu wamepumzika. Governor Masia James Orengo, jatend migao mar teko Opiyo Wandayi kod jotelo mamoko makaluo opako William Ruto kuom chung' kod Raila Odinga e yiero mar 2007 ka gisingo mar chung' kode e kindeni kaachiel kod duoko lwetgi e yiero mar 2027. Wandayi oramo ni ok gibi kwayo ng'uono kuom donjo e serikal mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Sisi wananchi kwa kutoka eneo hili, sisi jamii wa eneo hili, tukishaamua, tukishakata kauli vile tumeamua wakati huu, vile tumekata kauli saa hii
ya kwamba tunafanya kazi na wewe. Hiyo ndio msimamo wetu, na ni msimamo wetu leo, ni msimamo wetu kesho, na ni msimamo wetu mpaka siku za usoni. Mheshimiwa Rais, kwa wacha ni tainango toka wacha ni da tainango, na nimeona kwa kweli watu wetu wamekubali na wamekubali na wamekubali. Jatend piny onyiso mor mare matiyo kod oganda luo kaachiel kod okang' mare mar chugo sirikal monyondo josiasa mag ODM kendo opako gai mar ODM Raila Odinga kuom sire lwedo. Raila bende oyudo puoch gi pak kowuok kuom jotelo mag Kenya Kwanza mane oyuoro e nyasi makamano. Mesikia Junet akiongea juu ya mitego. Watu wa Siaya, nataka niwaulize, iko mtu ama watu wanaweza kuwekea baba mtego? Iko mtu akifikiria utawekea baba mtego, utajipata umejitega wewe mwenyewe. Kweli si kweli? Raila Odinga knows what is good for Kenya. I am sure that his stand to work with me for the stability of Kenya, for the progress of our nation, for the unity of our people as a Kenyan people is the right decision at this point in time. Opiyo Wandayi oyudo puoch mogundho kuom jotelo duto mane oyuoro e nyasi makamano kaka jatelo ma wiye otimo jere kendo jatelo ma jakinda. I can assure you, I can tell you, Rais wa Republic of Kenya, that in Opiyo Wandayi you have a thinker, you have an intellectual, and the work is going to be done in accordance to the needs of the Kenyan people. Opiyo Wandayi is not called an intellectual for nothing. Chris Owino, Ramogi TV. Dakika na paga birio bang' saa achiel mar odhiambo chenro en ang'ich welo kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV na singo kawo moko kuom pacho kapoka wakawo yo mokwongo. Neno ka Sara Singa kantie wang' neno West Kanyamkago wacho ni osedonjo chenro ni mar ang'ich welo, wacho ni mor ahinya gi Ramogi TV. Wuod Rongo wacho kacha ni entie Nakuru, Ramogi TV chopo Nakuru e yo makare. Erokamano ahinya Wuod Rongo. Austin Oyu bende wacho ni en katito gemra ahinya kach ka en gi mama gi Esther Oyu gi baba gi George Oyo giduto gimora ahinya gi chenro ni mar ang'ich welo, kendo giwacho ni mag motendre kod siasa ema koro gando kete wange. Neno ote mar Frank Machonne kantie Mombasa wacho kanyo ni en mor gi jatenda piny Kenya kendo kod limbe mare kaluo. Wacho ni mita ahinya Ruto tano fresh nikech omiyo migepe mideo e sirikande kaka joluo. Mano pach Frank Machonne. Nendo bende ote ma Joseph Oyo japuonj dini mar kanisa Jokopere Manyandiwa parish wacho ni mor ahinya kod limbe jatend piny Kenya William Ruto e Luoland kendo walamo Nyasaye mondo mi project mokelo ochopie kare okony oganda joluo. Mano japuonj din mar Magunga Parish. Nano Quicksilver wacho kacha ni Ramogi TV chopone heyo makare nkanyo gi wuongi ntiere e county ma Homa Bay. Wacho ni johera mag Ramogi TV okawo mos koya e county ma Homa Bay. Ano bende jadolo John Otieno John Fred Osuru wacho kacha ni ntiere kodwa kendo limbe jatend piny Kenya William Ruto e piny mar Luo. Wacho ni gin singo makik chiwa to gin singo monjo be ni chiwo to chopo kare. Okwaone jo utende duto Otieno makare kachiel gi kwar giluongo ni jadolo John Otieno chendo koya rinya. Wacho ni mor ahinya gi jotelo mathurwa ka makaluo. Wacho ni gitimo tim mabende koro dhi keto wi oganda jo Kenya kanyakla. Bila neno kanyo ote mar Abala kata olungre ni Rech Manyoro entiere kodwa e chenro. Wacho ni osechopo e chenro ni mar ang'ich welo. Monica Kumu wacho kacha ni NTS ya Kababa. Wacho ni Ramogi TV ler ahinya kendo mor kaka weche gichopone e yo makare en kodwa e chenro mar ang'ich welo nyaka giko wayo mtinya kwa mga juanke kidhi mabor ma en ang'ich welo. Jipange na View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde
jishindia 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177, account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki na grand prize ya milioni 3. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB namba 0000130. Nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba, nimeona ni rehema zako tu Baba, nimetambua. Naitwa Victoria Naza. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*381#. Kumbuka, sikiza na Citizen nyumbani kwa wasanii wote. My name's Godfrey Mwirigi Minyori. I come from Meru. I'm a fan of the Aviator game. I learned about it on Citizen TV when I saw somebody that had won the game. I got interested in it and started participating. I've won quite a number of times, but this is the bigger of the wins that I have had. I like the game because it's a game that you can play anytime, anywhere, and it has no bias. And here you can see I'm getting my check for my recent win. Niko na project kadhaa zenye zinaendelea, itaingia kwa hizo project na tunashukuru kwa Aviator. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Machiegni kendo nyakon mga juang mai na ngichwelo wadhi mbele gi miweche manyien. Moko kuom rawere mano chiwore mar konyo koloringre joma mine mane onegi kendo obole bugo makware koro ywak ni bugo ngimagi kendo bila sando gi kata bed ni gionge ketho mora mora. To ka jafom marwa Eric Owengalero anyuola mag noyud ringre gi joge gi bende winjo matek wirani ok ginyal dhi nyime gi iko fuonde mane osegol kapok giyudo fuoni mamoko manodong mapok oyudi. Dwachiel sani osekalo tok masira makware muoche pacho ka, masira mabende noweyo ganda buora ka hum toko bila tudo jala achiel gi nek mar mine maromo 42. Nek mabende nomiyo rowere makware okae ochiwre mar konyo piny owacho ka achiel gi anyuola mane chichi ni wedegi ne onegi kendo ringregi owiti e bugoni. Jo-Waswahili ne ogongero ni erokamano mar kanyna en agwecho. Mane makoro luo moko kuom rowere mane konyo bila kolo ringre e kware ka. Wengine kuna mmoja wetu alikuwa ameshikwa na baada ya kuleta ile shida aliweza kuachiliwa. DCI walisema kwamba ukitoa mwili hapo itakuwa ni wewe mwenye umetoa hiyo mwili ndio utakuwa accountable. Hiyo mwili mbona umetoa? Na hiyo mwili unajua ndio uliweka hapo kwa maana wewe ndio umeiona mali iko. So DCI alikuwa ametutishia sana hiyo wakati kusema. Joseph Nyoroge kod Lange ne ochiwre kendo ne ginywako mar kolo oko maromo gundni 9 mane oting'o maromo ringre 13 gikone. Makmana ni chiwruok margi chal kama dhi ketogi e kinda kuru gasumbi. Ni kumaanisha ni kama wanaficha kwa sababu ukiangalia DNA zimetoka, tulitoa mili 17 ndio iko pale, na hiyo mili 17 zote ni nusu. Hakuna mwili iko full. So ni kumaanisha kama nusu imepatikana, nusu nyingine iko pale. Tumekuwa tukipata new numbers ambazo zinatupigia, lakini hizo numbers hauzielewi, na pia ukiongea na watu auelewi vizuri, lakini wanakutishia tu. Auelewi ni watu aina gani pia. Introduce, but probably ukisikia tu venye anaongea na maswali anauliza, unaona
mtu anajua kazi yake anafanya. Bang' kolo ringre oganda kae, chenro mane itayo e bwo arita mager gi obila, bang'e to piny owacho ne ochungo chenro ni, gino mabende oketo anyuola moko mapodi ne kod geno kama diny. Roslyn ne wayude ka en nus. Koro kinyisowa ni warit ni ok nyal miwa nus. Ipenjowa ni komiu nus mudhi uiko. Kendo kiny wachako wayudo nus moro wamiu, udhi timo liel diriyo. Koro ema wan wapenjre ni kok gold bodies teno yudre nus. To parts man tiere mochari be gin nuse. Koro ka nus mare onge e mochari kacha, to koni be ochung golo bodies. Nus moro ni yudre nade. Wasadhi kadisa ingiso ni warit. Wasetimo DNA result poko duogo. Pod ingiso ni warit. Koro pod warito nyaka sani. Imano liet koro ichwalo mar mondo chenro mar manyo ringre ni odhi nyime. Kwa sababu serikali imeacha kabisa kufuatilia ili uchunguzi ufanyike kikamilifu na familia waweze kupata ile tunaita closure. We demand the state to come clean and clarify its role in this tragic event. We demand that the retrieval of the bodies be resumed immediately and that a full accounting of the deceased be provided to the public. Magitimre seche mar roge makenda tich oganda e Thurka koro sunda jatend piny William Ruto mondo tieki chutho kaka ne osingo kenda kisera mare mar ombulu nobiro tieko wach mar ndhiyo jopiny ailal godo miru. Bugoni dochario mokalo nen kama ne omako dhog jopiny mokalo kalore kod wach mane okumo bilani maromo ringre oganda 42 nowiti iye kaa. Penjo maduong' gesani en to bende no gol gi duto kosepontie ringre oganda mapod odonka. Eric Owenga, Ramogi TV, Kware, Nairobi County. Jopuonj mag skunde mag sekondari riwruok margi mar Kupet no dhi nyime kod ng'anyo margi e gwenge mopogore opogore pacho kaka giramo ni ng'anyo margi biro dhi mbele nyaka ket tim dwachgi kata ket dwachgi e tim. Jojuma negiler. Ng'anyo mag jopuonjego mag skunde mag sekondari piny Kenya mangima ne ochopo odiochienge mar 5. Jopuonje gwenge mopogore opogore pacho kae ne odhi nyime kod ng'anyo margi. Chuny bombe ma opogore opogore ma oting'o Migori, Mombasa, Homa Bay, Bungoma kaachiel kod mamoko ne opong' kod jopuonj mane orwako lewni maratong' men mano marwakno mar jopuonj ma ong'ere kaka Kupet. Jopuonj ne go firimbi, kamiel bende ne gimielo ka giramo ni ok gibidok e sikul nyaka chieng' piny owacho chop dwaro margi. E chuny boma ma Migori, jopuonj gi riwruok margi mar Kupet ka otele kod jagoro margi Samuel Rwa kod jakom margi Henry Otunga ne wanegi ikore matwa kod piny owacho. Kata kamano dwaro margi to bende nyaka koro chopi. Thuolo mar twak nitie. Kendo wawacho ne National Executive Board motelne ga kelo Missouri ni wuo gi ng'ata ma wuoyo kodi wuoyo to wuo to gimwadwa winjo ni gichopo chike kaka wadwaro no. Ka gitimo kawuono sawa, ka onge to pod wan mana ka gik mane wachikore kodgi ma giwacho gi weche mang'eny gi kisugu mang'eny ka koro kweda winjo. Wadwaro action mondo timgi sani. Kawuono wadwa ni mondo sirikal ochop gik mane wacho te. Threats manono mwawinjo go ok wabichike itwa osiep. Ng'anyo man go kawuono ok en mar jopuonj masani. En nyaka makiny, nyaka morucha, nyaka mabiro biro. Tijwa ni en tich ma sirikal ochayo mogik. Wasebedo ko wawacho weche mang'eny, ndalo mang'eny, to jogi okchikitgi. Kama walimu hatujafurahia sana vile tume la kuajiri walimu inafanya kazi na sisi. Walimu ni yule ambaye kila saa anaambiwa ajukumike lakini hakuna malipo. Kama walimu wa Migori tumekataa kurudi darasani sababu hawajatimiza yale ambayo tuliongea. Jopuonje kaunti ma Homa Bay bende ne obago ng'anyo margi e boma ma Oyugis e kaunti ma Homa Bay ka giseyo duol mochunde gi jopuonj TSC kuom tamore keto winjruok margi e tim. To ask the Teachers Service Commission to stop the intimidation forthwith. We have information that heads of institutions are instructed to give names of colleagues who are not in school. Wawacho ni sirikal mar Kenya onego okwawa ng'uono.
Nikech kasa mano link wagiso gini mondo gi implement the second phase of the CBA in Agiling. Koro bedo ni na ok gi implement CBA no, don't be over the strike. That we are not going back to class until our demands are heard and addressed. Our demands are very easy. No one is going to intimidate us through court orders. No one is going to kidnap our executive secretary. No one is going to force us back to students when we are stressed. Kaunti ma Mombasa kaachiel kod Bungoma bende jopuonj mag skundego mag sekondar bende ne odhi nyime kod ng'anyo margi ka gichiwo seyo ne duol mochundiko jopuonj Teacher Service Commission. Adwa miwa pesa maber waber jotich serikal kwa wuotho to wan bende wan mana jok man gi nyadhi ma ji oluore pap gi e gweng. Our demands remain: 1. Confirmation of 46,000 interns. 2. Promotion of teachers 130,000. Giramo ne dwaro margi nyaka chopie kod piny owacho. George Juma, Ramogi TV. Migao mar thieth oyango yudruok ng'at mar adek mantiere kod guonyo mar mpox e boma Nairobi. Kalore kod andika mogol kod director mar thieth Patrick Amoth. Duoko mar lab no duogo ni miyo moro ma jahigni 30 nigi tuono. Miyo no wachore ni no limo piny mar Uganda jumachiel mokadho. Amoth omedo ni miyo no oket tenge e sama odhi mbele kod yudo thieth. Migao mar thieth omedo ni jowuoth maloyo nus milion osebed ka inono kendo ipimo ne tuo mar mpox ka koro gisingo rido chenro makamago. Jalupo gai mar ODM Godfrey Osotsi oseo director maduol mandiko jopuonj TSC Nancy Macharia mowacho ni otamore kete tim dwach jopuonj mag Kuppet. Onyiso Macharia mondo mi opuodh chudo ne jopuonj go kendo owebogi ne ng'anyo margi oluwo chik. No loso vihiga nyasi mano yuore kod jotend Kuppet e gwengego makono kama giseo bila kumako mokuom jokanyo maggi. Usali ili kwamba wananchi wa Vihiga. Mheshimiwa Rais, hii mambo ambayo TSC inafanya ati sasa inakata ile deduction ya kwenda kwa Kuppet. Sisi kama ODM tunakuambia tafadhali chukua simu, pigia Nancy Macharia umwambie waache upuzi. Hii mpango ya elimu University Funding Program. Sasa watoto wetu wa university wale maskini wanahangaika kwa sababu ya hii mpango. Kama ODM sisi tunasema hiyo mpango is flawed. It must be reviewed. It must be made people friendly and our children cannot continue sitting at home kwa sababu ya kuleta mpango ambao isaidii. Jagore bar migao mochung'ne wuok kar donje pacho ka Julius Bitok dhi nyime kod choko pach jopiny ewi kadi moyiedhi mong'ere kaka Maisha Card. Bitok kawuono obago romo kod apisas mag sirikal kama oting'o county commissioners kod regional commissioners ewi ndikruok kod choko pach jopiny ewi kad mar Maisha. Jatelono yango ni piny owacho ochano choko pach jopiny e counties opogore opogore ka ojiwo apisas go mondo mi okony e tawo kenge mag sirikal ene one jopiny oyudo ler moromo ewi kadi mar Maisha. Nyaka sani jopiny maromo 1.6 osendikore ne kadno kama romo 400,000 mapoko kao odiwo e apise mopogore opogore mag piny owacho. Of public participation. Like for example, the reason why we had this forum today is because we want to consolidate our public participation using Ngao. But it's the very reason why Kenyans are also going to court. So it is back and forth. But we are saying we are doing our best to comply and to ensure that we do everything that is required by court. In fact, some of the feedback we get from our Ngao officials on the ground is what we are going to present to court as evidence that these are the things we have done. We have done that before with 820 forums, which Ngao ran, and we are still going to continue with it. The minister also gazetted the new charges last year
For new applications, they pay 300 shillings. But the cost of the card, of this card, is about 700 shillings. But the government has subsidized. Now you pay 300. But when you lose the card and you want to replace it, the gazetted charges are 1,000 per card. So anybody applying for duplicates will pay 1,000. But all new applications, it is subsidized. They are paying 300. If you're flashing I am here and I am not calling back, it is because I am a runner and I ran out of airtime. New on View Sasa, Jalis Lekong. Due to public command, I come to real life now. A marathoner who can run through your ribs with his humorous lines. Even when I met my wife for the first time, I ran out of words, I ran out of breath, then I ran crazy for her. Now I jump into conclusions. Enjoy these hilarious and entertaining stories of Jalis Lekong. Yani, ikitikuwa makuna. Exclusively on View Sasa. Thank you very much. Karibu tena, asante sana. Tuambie kwa majina, unaitwa nani? Anchep 9. Umetoka wapi? Mtani wapi mami? Ni Trans Nzoia. Unafanyanga biashara gani ama uko employed? Unafanya nini uko mami? Ni mwalimu. Walimu washakuwa pilot. Cheki sasa venye nakuambia, mwalimu mwenyewe. Ulianza kucheza aviator lini? Nilianza kucheza this year March. Ulijuaje kuhusu shabiki aviator? Nilisikilia tu colleagues wale ucheza pale job So pia mamode wengine ni mapilot huko. 1.2 million na una plans gani na hii mkwanjez mami? Kitu niko naye kwa mind tu ni shamba alafu na nitulize. Congratulations to Anmanze. Na nikiwaambia aviator ndio form. Kuwa captain. Mbona utaki kufinya mafuta? Aviatashabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviata on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Alap Manyayo Stadium mani chuny boma ma Nairobi biro bago tugo mar tielo mar ariyo mar CAF ka klepe mag Gor Mahia gi Police FC biro yudo thuolo mar bago tuke gi kapok alabno olora Yanga ne gedo mare. Report ko riwruok matawo tuke mag adhula pinje mag Afrika CAF nolero ne Alap Manyayo nyalo mana bago tuke adhula rang'iny mar manyo otiko mag donje grube mag klepe ariyo mag Kenya. Kanyaka sani Harambee Stars nyaka many mana alap machielo mag nyalo bage tuke gi. Kenya Police biro rakore club mar Zamalek ma oke piny mar Egypt tarik 13 dwe mar 9 ka joloch lig maduong' pacho Kenya di 21 Gor Mahia biro bago tielo mokwongo ne club mar Al Ahly tarik 15 dwe mar 9 e Alap Manyayo. Tim mar Kenya jotugo matugo tuke mag volleyball ma higni 20 kidieny mar nyiri notike thuolo mar 4 e tuke mag pinje Afrika manobagi piny mar Tunisia. Nyidende ma Kenya no logi tim mar Algeria tukgi mokwongo sets 3-1 mar 20-25, 25-22, 15-25 gi 15-25 kendo kawo midila mar bronze. In nus finals, Kenya no lo sets 3-0 gi tim mar Egypt mano lo e finals gi jobag tuke gi Tunisia. Team mar Moi Airbase no kano kombe mar Kenya Defence Forces tuke mag Taekwondo Championships bang tieke thuolo mokwongo e tukego mano bagi kuom ndala 4 lap ma Moi Airbase County ma Nairobi. Tukego noyo timbe 16 mowuok e kidienje duto mag jolweny ma tukego ne itiyo godo mar kwanyo jotugo mar team mar Ulinzi Taekwondo. Faith Angor mawuok e kidienje mar 86 Ahmad Reke Battalion ARB mane hutugo tuke mokwongo no rieny kendo kao loche kidieny mar fin category. Team mar Construction Engineers Brigade ima notieko e thuolo mar 2 ka team mar Armored Brigade notieko e thuolo mar 3.
see. But I'm proud of myself. You know, every black belt was once a white belt. So far I'm very proud of myself, and I'm very proud also of the brigade. My brigade, I've won gold. I'm really happy for this time. It's my first time, and as a new soldier, I see a bright future. It has really helped me to grow. Now I know I can fight. Kanya mwateke chendo marangi chwele kamano kuom kete manaka hera mogi TV orom kendo sade ke chendo no mar oimore. Wasabiro gijala kumoralizo tieno nyinga Lydia Hokeyo. Horiti masani.